Jatend migao mochung'ne jotije mag piny owacho Moses Kuria okwedo weche ma yande jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka olieko ni mibadhi ogo tach e migao mochung'ne arita e pacho ka. Kanoloso e kepo mag apisas mag NYS e gwenge mag Gilgil, Kuria wacho ni onge mibadhi moro amora mosebedo kadhi nyime e chenro mag kepo mag apisago. Kuria manodhi rango chenro mar kepo mag apisa mag NYS wacho ni omor gi kaka chenro ma kamano ne itayo, komedo ni obiro neno ni chenro mag kepo e yo mahuyanga bende otim e bad migepe mamoko mag piny owacho. Okak ma kama biro mana bang' odiechienge adek tok jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka lieko ni mibadhi kaachiel gi mit bilie osebedo ka ichiwo ne apisa mag serikal e kinde kepo mag jotije e piny owacho. Shughuli kama hii bado inaendelea kule Naivasha. Tunategemea kufikia sasa tumechukua vijana karibu 8,000 na nafikiria kufikia Jumatatu tutakuwa tumepokea vijana wote 15,000 hapa na kule Naivasha. Pia nilikuja hapa kuhakikisha ya kwamba vijana ambao tumechukua wametoka katika pembe zote za taifa letu la Kenya. Na ya tatu ni kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao wako hapa hakuna mtu alichukuliwa kwa udanganyifu. Nimeweza kuwauliza, kuna watu wasia hapa wa Meru, Kirinyaga, nimeongea na wao na wote wamenihakikishia kwamba hawakujua mtu, hawakuwa na connection, hawakuitishwa pesa. Kwa hivyo nimeridhika sana na hii shughuli.